Mag e gwengewa nyakwar Ramogi Ajwang' bende isewinjo gweng' miluongo ni Holo mayudore e tong' mar sub county ma Kisumu West gi Seme. Mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo e chenro marwa mar ng'e gwengewa walimo kendo wafwenyo gwenge mopogore opogore. Ripota marwa Millicent Adhiambo kawuono nolimo gweng' chiro kata senta miluongo ni Holo kendo kelonwa nonro mar Holo e yo machalo kama. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Owuok e gweng' ma Miwani, ofuyo ma odhi opiyo e gweng', chiro kata senta mong'ere ni Holo mayudore e sub kaunti ma Kisumu West. Ka iwinjo kamoro niluongo ni Holo, nyakwar Ramogi, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile, wachako kod paro mopogore mag jogweng' kod johala e wi gino ma giparo motenore kod nonro mar nying gweng', senta kata chiro ma Holo. An okenda ayudo ka gode ng'eny, kite kite ng'eny. Koro en aling'ling' moro emomiyo ochake Holo. Holo nikech en kama kind gode ema iluongo ni Holo. Hapa nadhani iliitwa Holo kwa sababu kuna mawe mingi, kuna milima, ndio sababu wakaona waipatie hiyo jina. Ne kuma ji holore, kuma ne ji holore, koro anyalo wacho ni mano mane jogo nochoko idea mowacho ni koro gino wakete uru ni Holo. Bang' winjo paro mopogore e wi kaka jogweng' kod johala oselieko kotiyo kod nonro mar nying gweng' ma Holo. We koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach e wi kaka nying gweng', senta kata chiro ma Holo ne obiro kendo kaka ne ochakore. Holo nochakore kama sani skul mar Professor Nyong'o Secondary School ogerie no. Kane ochakore kanyo to nikech area no ne ni piny, koro pi ne thago ji kanyo. Kae ogole okele e tie got ka, ka jaduong' moro mane osenindo nandero guk e tie got kanyo. Koro kacha nikech en holo got koni gi koni, mano e tiend holo nikech got ni koni, got ni koni. E kaka nying'no nobiro. Seche moko iluonge ni Power Kuche. Kidhi e post office tiluongo ni Power Kuche nikech holo nosebedo ma nyakach cha. Koro posta ok ne nyal luong ni holo kendo. Emomiyo posta iluongo ni Power Kuche post office to kanyo en Holo Market. Mano e kaka holo nobiro. Humb Holo landore kod weche kata timbe mage. Business nitiere. Wan joma osomo, joma noneno sikul chon. Holo inajulikana as a peaceful market, ni soko ambayo haina mambo mingi na ni soko inajulikana iko katikati ya boda ya Seme na Kisumu. Chiro Holo en e boundary mar Seme gi Kisumu to jogi odak kaka gimoro achiel. To bende nitie dongruoge ma jogweng' kata johala ma Holo nyalo kwano ma Holo osenyuolonegi nyaka ne ochakre. Atedo kaka dukni ne tin. Sani aneno ka dukni ng'eny, aneno ka maendeleo ng'eny, aneno ka jo pikipiki be nitiere. Chon wanyalo kata ka nadhi Oluowa, nanyalo dhi gi tienda, to sani anyalo dhi gi pikipiki. Ma mano achiel kuom dongruok maneno. Sikunde be nitiere. An nyithinda somo chok adongo, aneno ka yo ma nyithindo dhi godo ber. Wan Holo ka waneno mana dukni, mano e dongruok mwaneno ka. Wakati nilikuja hapa, manji tulikuwa tunatoa magada. Na unaweza itisha manji hata ulale njaa. Kwa sababu wenye wanataka manji ni wengi na feeders ni wachache. Sasa saa hizi vile tuko hapa Holo, manji ni mingi, manji iko kila mahali. Ukienda kwa shule hapo Ochoko kuna maji, kwa soko kuna maji, hapo chini kwa DC kuna maji. Sasa the availability of water is what I can appreciate most. Upande wa mashule naweza sema zimeongezeka. Na tukifikia upande wa barabara, kuna barabara ambazo hazikukuwa mzuri, zimetengenezwa. Ochiegni bedo boma, dong ineno ka odhi mbele makare. Ochiegni bedo tao. Sani ineno ka stima rieny Holo, ng'ane ne osekelo stima rieny Holo. Ginene buildings ma Holo dong ineno ka sani ler opogore gi chon. Opogore gi chon. Nderni chon ne richo, lakini sani dong ineno ka sirikal dong ineno ka sani temo undo gi matin matin. Mano be washukuru. Wan ka ne waumbo mabor. Jowa ne umbo mana e yawo moro nokuny mwalo kacha. Sani pi obiro ma pi watuomo mana kata Rangaya ka nitie water kiosk. Chon ne ok inyal idho got ka. Koro sani uneno kwa ringe e ndara mopa kendo mobugi nyaka dalana ka. Nyithindo mane onyuol gweng'wa kama dongonwa, moko ne dhi mana nyaka Kajulu secondary school. kata primary school, moko ne dhi Barkorwa, jok moko be ne dhi Ojola, moko ne dhi Maseno. Sani sikunde nitie mang'eny ma dine bed ni district headquarter ma Holo dong' ka kapok ogoli oter Ojola. Holo sani dikoro ni malo ma dikoro be population dikoro ni malo ahinya. Electricity neno dalana ka stima nitie. Koro mano dongruok mwaseneno gi wang'wa. Kata obedo ni jogweng' kod johala kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem mage ma pod gin go ma kokel e alwora ma Holo to Holo nyalo dongore machal kod gwenge mamoko. Kul nyithindo hang tije onge ma nyithindo tim. Nyithindo donjo e timbe maricho richo kuo, nyithindo ruo nyaka nyasore nikech koso pesa ma nyithindo dhigo sikul. Nyathi somo to ng'ama mak lwet nyathi onge. Osiptal waha osiptal. An kathiedhora anyalo thiedhora Miranga kata Kombewa. To samoro jatuo jatuo tuo go jatuo saa auchiel otieno, samoro pesa ionge go. Kaka inyalo ringo midhigo kuondego onge. Koro wagombo ni ka unyalo losonwa osiptal, to osiptal obed machiegni. Kaka wanyalo konyorego. Samoro dhako mapek kaka onyalo dhi kucha onge. Dispensary wan go maboyo boyo. Koro mano e gima wadwaro ni mondo sirikal okonywago. Okel osiptal mar sirikal. Itong'o ji, ibeto ji, inego ji bila sababu. Pok oromo saa achiel, ng'ato osehinyore. Koro akwayo mana sirikal kony mar security mondo obed motegno e holowa kae mondo wabed gi maendeleo. Magari zikipita pale unaona watu wanashindwa kutembea kwa sababu it is only one way na nini street iko katikati ya maduka. Holo is very dirty. Nikielekeza hiyo sijui ni watu wa environment. Hata penye tumechimbiwa maji saa hizi, nyuma ya kioski ya maji ni mahali pa kuokota takataka. Hapo ndio takataka zote za Holo zinamwagwa. Which means naweza sema on my side the water we are using is not safe for human consumption. Sasa at least ningeomba tutafutiwe mahali pengine pa kumwaga takataka. Gima walak ahinya en osi moro maduong' kabisa ma inyalo ket kacha. Koro ok wadhi mabor ni walawo Kombewa kendo walawo kure kure. Koro kinyalo ket e Holo kanyo to wanyalo bedo ma fine. Holo center kanyo wabedie gi hospital, government hospital. Nikech Holo sani duong', ji ng'eny, tuoche go ji gotieno, kendo da wanwang'ie gimoro kaka college moro maduong' manyalo kelo population mondo odhi nyime. Mana kamano nyakwara Ramogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Orite masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.